weche medo dhi nyime e piny Kenya ka wach achiel kuomgi gin ni to en ng'a ma nyalo kawo kar Gachagua po ni od bura mar Senate obiro thiche oko makata kupono dhi e do bende koni winjo bende ithiche oko. En ng'a mana achiel kuom penjo manitiere sani ka koro nitiere nyinge moko mawuok alwora mar God Kenya ma koro nyiedhore e wi wachno. Koro Ramogi wan gi weche mathoth ahinya kamoting'o bende kaka medruok mar pi nam sando oganda e gwenge mag Nyakach, Sangorota. Magi to kod mamoko mathoth arwakni machiegni mokwongo wayud weche manyien ma wamiyo pek. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and the President, the prayer for grant of conservatory order is declined. Do chiwo thuolo ne od bura mar Senate mondo dhi nyime gi twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Siasa mar dwaro ng'ama kawo thuolo mar Rigathi Gachagua ka othiche apisi omako mach e gwenge mag Mount Kenya. An makwongo gero matafari piny ka ot majaber ma ji neno ne pio maya ma yo wang' ma iso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Pi nam nolwe ma opong'o donjo e gweng' ma Sangorota Nyakach kendo koro daro familia mathoth. Koro Ramogi ero kamano kuom yiero Ramogi TV. Jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Tuti kode namba 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE, ka YouTube en Ramogi TV Kenya. Bende nyalo wechegi ka ifollow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Wachako kod weche motenore kod wach mar thich oko Rigathi Gachagua. Od bura mar Senate kiny nodhi nyime kod twak mar thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apis. Ma bang' doho mamalo rem chungo chenrono kaka nyocha ne jomak bura moko ne dwaro. Jal bura Chacha Mwita oyango ni od bura owinjore omi thuolo mar tiyo tije ma ok odonjruok kode e yo moro amora. Walter Nyambaga nigi ler mar wachne. Yende medo mana bedo mapoth ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo geno mare duono kalore kod ng'eto mar jang'ado buche Chacha Mwita morem chungo od bura mar Senate mondo kik chak twak para thicho Rigathi Gachagua oko e apisi. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and the President, the prayer for grant of conservatory order is declined. However, in view of the issues raised in this petition, which also appear to relate to those in petition E522 of 2024, which has been certified for purpose of appointing a bench of an even number of judges to hear, I certify this petition as raising substantial questions of law and of public interest in terms of Article 165 sub-Article 4 of the Constitution. Mwita olero ni doho ok nyal donjore kod bad migawo mar sirikal mar od bura matimo tije. Kata kamano, doho nyalo mana gwel mondo rang ka bende chik olu makare. That it would be reluctant to question parliamentary procedures as long as they did not breach the Constitution, and that the mandate of the court is restricted to the doctrine of separation of powers, to deciding on matters of individual rights and fundamental freedom. The Supreme Court then stated that in the exercise of their wide political powers, both the county, National Assembly, and the Senate cannot act outside the confines of the Constitution and the law. Kalo kumukinde Gachagua, kotele ikodo Kilpol Mwite, wanyoko ni chenro no, nyoter ng'wech, kendo paja pinye oko kaw malong'o, gino madoko ni jopiny kod thuolo mar yiero chopo kata bedo gichien. This file is to be placed before the Honorable Chief Justice to consider appointing an uneven number of judges to hear this petition. Given the close proximity of the issues in this petition and those in petition E522, the Honorable Chief Justice may consider whether this petition may be heard by the same bench appointed to hear petition E522. I make no orders on course. Jang'ad buche Mwita koro chwalo burano e nyim ogai mar doho Martha Koome mondo los aput mar jong'ad buche adek mar winjo burano. Koponi Koome oneno ni mano ni kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ndalariyo motelo ne od bura mar Senate koyo ombulu e wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Chenro mar go debe ne joma dhi kawo kare osechakore kendo chako mako mach.
Moko kuom nyinge ma oselieki gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata to kod gai mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, siasa mag masawa ma ugwe koda masawa ma imbo bende sani pek ewi gwelo ng'at madhi kawo kar Gachagua poni od bura mar Senate otheche oko jumani. Ka ochwe to omuomore. Bugo mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo bedo matut bang' doho mamalo wito oko bura mar 24 mar chungo chenro mar thiche oko e apisi. Ng'eto mar Justice Chacha Mwita mar weyo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo bura mar golo Gachagua e apisi koro oyawo yo mar gwelo jatelo madhi kawo kare poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Kata ka bura makamano pok ochakore e nyim od bura mar Senate chieng' tich adek jumani, siasa mag jatelo madhi kawo kar Gachagua osechako mako mach. Moko kuom jotelo manyalo dhi kawo lemo mar Rigathi Gachagua gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Waiguru, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Motelo ne jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mtusi pedho paro mar golo Gachagua e apisi, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki neni ong'ala manyime mar bedo jalup jatend piny Kenya mar 13 lemo mane obaye e yiero mar 2022. Profesa Kindiki bende ne oyudo sir maduong' bang' jo od bura mohewo 40 maok e gwenge mag Masawa, MCS mag gwengego kod jodongo mohewo 2,000 mag gwenge mag Masawa wacho gi dwol achiel ni en ema odhi bedo jaloso margi e weche mag siasa. To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Kata kamano, luoro moko nitiere ni Kindiki onge kod mbi mar siasa oko mar kaunti ma Meru kod Tharaka Nithi, gino ma omiyo okoromo bedo ugai mar gwenge duto mag Masawa. Moko kuom jonon siasa bende wacho ni gwenge mag imbo mar Masawa kaka Kiambu, Nyeri, Kirinyaga kod Murang'a ok dhi rwako gi mor gwelo mar Profesa Kithure Kindiki nikech owuok e Masawa ma ugwe. Josiasa mag imbo mar Masawa neno lemo makamano onego dwoknegi kaluwore ni Rigathi Gachagua wuok e gwenge mag imbo mar Masawa. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Masawa ma ineno gin gavana ma Kirinyaga Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Waiguru nenore ka jatelo manie thuolo maber mar kawo lemo makamano kaluwore kod singo ma jatend piny William Ruto e kinde mokalo ni duond bura mar UDA dhi chiwo lemo ma jalup jatend piny ne jatelo ma Wakeini. When Rigiji and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Waiguru bende ne oyudo sir maduong' kowuok kuom gavana ma Wakeini kod josiasa ma Wakeini. Nyong'ong bende menyo Irungu Kang'ata kaluwore gi telo mare e kaunti ma Murang'a, ma omiyo kaunti ma Murang'a en achiel kuom counties ma osechoko osuru mamalo e pacho kae mangima. Jonon siasa bende neno ni yo maber mar jatend piny William Ruto hoyo jodak ma kaunti ma Nyeri en dwoko lemo makamano e kaunti no. Achiel kuom nyinge ma osegol e kaunti ma Nyeri en jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. We have received confirmation of an additional 8 cases who have tested positive for coronavirus. This now brings the total number of those who have tested positive to 15. Mutahi Kagwe ne en achiel kuom josiasa manen kod mbi maduong' e kinde loch ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel gi yo mane otayo go migawo mar thieth e kinde muoch mar midhusi mar corona. As I cautioned last week, this disease is not a joke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi
bende nyalo dok e lemo makamano, lemo mane omako kind higa mar 2002 kod higa mar 2003. Oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ng'at ma jatend piny William Ruto dhi gwelo mar kawo kar Geoffrey Rigathi Gachagua poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jopuonj mbalariany Wasu kod mano mar jotije mag mbalariany Kusu okwayo jodito mag sirikal mondo many yore mag kwe kod lalruok e kindgi. Riwruogego wacho ni mutni mag siasa mag thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kelo luoro ne jopuonjre kendo nyalo rocho somo. Kaka jafwambo marwa Eric Fredrick Omondi lero, tend Wasu kod Kusu bende oywak ni sirikal koro keto tenge ywak geni mar nyaka sani pok ochak kete tim winjruok manyiso ni giketo jumbe manok mokalo. Kane giloso e apis Uwasu mani Nairobi, jotend riwruoge jopuonj kod jotije mbalariany Uwasu kod Kusu ogolo ywak ne ywaruok mag siasa masani dhi nyime e kind jotend piny e pacho kae, kidek rocho arita nyaka mar jopuonjre kendo rocho chenro mag somo. Whereas the political tension in the country is not helping the situation either, it's affecting both tripartite and bipartite agreements, such as CBA implementation, thereby exacerbating industrial situation in universities. It is affecting stability of other learning institutions across the country, causing anxiety among its learners, and in particular, jeopardizing the security and the sanctity of the forthcoming national examinations in our schools. Kwayo margi en ni jopuonj kod jopuonjre oket kwe e kindene matwak dhi nyime mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ka bende ginyiso od bura mar Senate kod doho mondo otimana kaluwore gi dwaro mar chik. Further, we urge all staff and students to remain alert to reactionary forces intent on incitement and maintain calm and restraint. Ne gidhi nyime ka gikwayo jopuonj kod jopuonjre mondo otang' kendo oket kwe seche ma chenro mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime, kendo nyiso Senate kod doho mondo ong'ad bura ewi wachno kaluwore gi dwaro mar jopiny. We urge the relevant arms of government to resolve the protracted national leadership crisis in the country. It is our view that both the Senate and Judiciary have a responsibility to protect the interests of the public and workers in general as they discharge their respective responsibilities on the subject matter. E seche gogogo, Uwasu kod Kusu okwero sirikal owek tiyo gi thuolo ni mar badhore ne keto e tim winjruok manyocha giketo ne jopuonje kod jotije mag mbalariany manyocha omiyo gichungo ng'anyo. E wi mano, gibwogo ng'anyo chakre juma manyien poni ok owinjgi. The government must not take advantage of the current political crisis to backtrack on the recently concluded return to work formula. Or we go back to the streets. And we are giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Kowere kod mago nyako Ramogi wadhi e duond bura mar ODM. Jotelo mag duond buch siasa mar ODM mawuok e counties ma Kaluo koro singo mar siro jatend duond burano e yor kojolo gavana Anyang' Nyong'o ma giwacho ni nitiere kod chia mar telo kendo tayo ODM e seche mar Raila Odinga odich kamanyo kendo kampen ne kom mar AUC. Ka otelnegi kod jakom duond burano Gladys Wanga giwacho ni Nyong'o osebedo e telo e lemo mopogore opogore e ODM kuom higni bura kendo romo mar rwako wuoche Odinga. Gihango ni duond burano dhi bedo motegno kendo biro chungo ji e kombe duto e yiero mabiro mar 2027 koting'o nyaka kom mar jatend piny Kenya. Jotelogo ni oloso e alap mar ndeke ma Kisumu e seche mane giromo ne Nyong'o motelo ne nyasi mar alam mar rwake dala manotimore rata e kar chung' od bura Maseme. Chama wa be kik ng'ato kel confusion mora ni wane e sirikal. Onge sirikal ma wane iye. Wan wachung' kaka chama mar ODM. Election mabiro, in the coming election, we hope that our party will sweep seats, starting from MCAs, MPs, governors,
senators, and we are not going to leave any seat, including the presidency of this country. But if I have your support, I know that these big shoes that have been given to wear, I will travel with you together. This party has always gone through difficult times, very difficult times, harassment by the state, detention of its leaders. So we have the responsibility to continue the struggle while the party chairman, party leader is away, to make sure that we don't deviate in any way. We shall not deviate if we as leaders hang together and hold together. Masivyo. ODM. ODM. Kausure ni jodak moyo gana chiel ma sangorota e gwenge mag Kamnwa e Nyakach sub-county. Kaunti ma Kisumu chuno mondo mi odar e miechgi kendo many kuonde mamoko ma ginyalo jotie bang' pi nam lolwe pong' kendo donjo e gwenge ma ji odakie. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, pi mar nam omonjo ji, jamni to kod mwandu mamoko. Sangorota Kamnwa, gweng' ma yande okwe, sani ochomo kuma nimoe kendo dong gunda. Nam lolwe osebedo ka ng'ok oko kendo sudo e lowo motuo mos kanyaka sani miere, skunde kod puothe mayande ometni doke nam. Mayo jodak gana achiel e gweng' ma Kamnwa kae osebedo kasedo kinde ka kinde ka nam ng'ok mondo gimany kuonde moting'ore gi jote. Ng'ok mar nam lolwe e alworani osemuonyo yore ariyo ka mar adek bende ochomo kama lalie nam ka jodak gi koro dong' kalaro lowo gi nam mondo giyud kaka ginyalo kata mana puro. Pigni nodara 2019 madar madhi e gunda. Kana adhi e gunda nadhi gi chuora, ka gik kuno tuo mar presa nogoye, kong'iyo lo moweyo, lo eka par, ma notho mana ike kuno. Sigand Peres nyiso chal mar gweng'ni duto ka korka kore Nora nokawo ndamo malit mar muko ode mar nyadhi mane osegero nikech pi onogo mane ochune mondo odar. An makwongo gero matafari piny ka, ot ma jaber ma ji neno. Ne pi omaya ma yo wang' manyiso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Ma koro kanyo dong' bungu saka mantie. To kasedar adhi kucho, agero mabati. Jowadwa kisedak e ot maber kendo dok idak e mabati, pachi ok ti. Osego piny ariyo to gimecho koro agero maduong'ni, ma koro pongo mar ariyo. Midhiero makama bende ok obuono koda ka nyithindo ka koro chuno mondo giyor pi mopong'ni okinyi kokinyi ka giyawo somo e skundegi sama yie ma ginyalo kwang' godo onge. An gi nyithindo ariyo matindo madhi sikul. To mondo miyo gidhi sikul magiya sikul magiduogi magidogi en yoro pi kendo gilonyore magilony lepgi koka giyoro pi. Jodak makae nono ka girango lal magiseyudo ka jamni kod puothe duto pi lalgo gin gi luoro ahinya ni ka sirikal ok okonyogi mapiyo to gweng'no dhi nimo. Koro pigni osemiya problem nikech napuro nayudo mogo sani koro kanyalo yudo mogo. Dhok mane an go pi odhigo te. Gwen mane an go otho te. Koro adak kama. Chunygi goyo kibikibi nikech gweng'no medo nimo i nam piny maru. Giywak ni ponono ok oresgi mapiyo kaka nyalore to miechgi kod nyathi margi mar gweng'no dek lal miro ei nam. To kati miya mana pesa nie to ok konya. Nikech sama ang'isemiya pesa dirundo sane to rumo. To kiny to pod an mana ile pigno. Wan gi location ma is endangered man gi primary schools 6, secondary schools 4, 2 health centers to gi village polytechnic. Koro mondo mi kik gigi lal, wakwayo sirikal kanyalo yie mondo gernwa gabions. Akwayo MCA marwa en James Ojemo Molo. Akwayo Aduma kinde duto ne biro karwa ka. Kokwawa kura. Nyaka pi pongwa nyaka sani poko biro ka. Tomo jenda in wagoni kura kwa kia in waneni e picha. Kar kibinewa. Wakwayo nyongo gavana. Konywa.
kaka pinam lolwe medongo koko kendo monyo lope gi miere oganda. Jodak makamnwa mayudore Sangorota ei sub-county Manyakach ni kod luoro ni ka sirikal mamalo kod mar county ok owinjo ywak gi mapiyo kendo resogi e lwet pini to gweng'ni dhi nimo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamnwa, Nyakach, Kisumu County. Kawasuna nyakora Ramogi en wach malit kendo wageno ni jotelo biro go kwano kendo chopo kuom oganda mondo gikonygi e kinde ma nam medore kendo pi mar nam medo chocho kata rocho ngima oganda e gwenge mopogore opogore. Kaka wasebedo kwatimo sigana no e Ramogi TV Kenya kwa Ramogi ka wang'iyo gwenge mopogore opogore gi midhiero ma medruok pi nam kelo. Kowere kod mano ne oganda e kaunti ma Migori oparo ne jatend piny William Ruto mondo chop singo mag dongruok manosingo e kinde limbe mare kaunti no dwe mar 8 mar higani. Kata kamano mokuom chenro mag dongruok mane Ruto singo ne odhi timo, sani gedo mag dhi nyime. Jafwambo marwa Jojuma leronwa wachni. E kinde limbe mare mar dongruok e kaunti ma Migori tarik 28 mar dwe mar 8 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore kendo ne oketo singo mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Tieko gedo ma apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, bero chenrogo mag pur e kar pur mar Lower Judicial Scheme, gin mokuom singo ma jatend piny Kenya ne ochiwo ne oganda e kaunti ni. Ne walimo mokuom chenrogo mag dongruok mane osingo kaachiel kod mago eko mane oyango mar ng'iyo ka gedo mar gidhi nyime kata oyo. Apaya mawuok Masara nyaka Sori, magedo mar osebedo kokwamo kuom higni mathoth, ma jatend piny Kenya ne owacho ni gedo mare dhi chakore e kinde mar dwe achiel, ne wayango ni gedo mare koro pod ok dhi nyime. To apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma e sub-county no Masuna East, ma jatend piny Kenya ne oyawo ayanga gedo mare, ne wayango ni chenro mag gedo koro dhi nyime. Loop mokwongo ni en 13 kilometers, ene mosechako kode. So far wasetimo 5 kilometers. Ndara no chung nikech wach pesa. Pesa ne pok government ogolo. But nyaka ne Ruto bi, nobiro mowuoyo gi ji, ogolo pesa. We are now having 2 years left, that is as per contract. Kana wachako no winjo ng'ikruok moro matin kar kona esk miwinjo no ero, mano kelo issues mang'eny. Bang'e kana jolony nobiro, nwang'iyo maber ni koro kama wacho no ero, ndara waketo luwo kamoro kono waweyo kanyo biro chako gi mbele kono. Apayani mabor ne romo kilomita 21, mabende gedo mare ne ochak higa mar 2021, kendo yande osebedo kokwamo kori geno ni ka otiek gero dhi bero chenrogo mag ohala kaachiel kod wuoth. Ni dhi mbele, wan gi geno ni ma dongruok manyocha warito kendo wanene kawuono ni kae odonjo. Osebedo gi tatizo mang'eny, wuotho tek sama chandruok nitie, kendo kolose odhi kelo yweyo ne jopiny. To biashara mang'eny aneno ka biro dhi mbele kae kaluwore gi wan gi chiro maduong' malo iluongo no Gwedhi Masai. Tieko gedo mar kar purno mar Lower Judicial Scheme malachne romo ekas 19,000 chiwo chudo ne jogo mane chiwo lopegi mondo koro gergo kar purni, gin mokuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare. Ne wayango ni omenda mar $68 oseket tenge ma chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo otige gedo mar kar purni. Kata kamano, omenda ni koro pok ochopo ne wege lope, kaka ilero kod maneja ma Lower Judicial Scheme Isaac Munga. Pesa ni en pesa ma waseyudo kaka jo National Irrigation Authority, and mandate mar compensation acquiring land no wuok from one to notere koro sani en kuom jo National Land Commission. Koro ripode wate ni jo wase hand over ne jo National Land Commission, and machiegni gibiro biro e ground mondo gi verify tim verification mar documents. Kuom omenda mar $300,000 ma jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho chiwo mar medo gedo mar kar purni, omenda mar $150,000 osechiwo kendo chenrogo mag gedo mar kar purni koro dhi nyime. First financial year ne waseyudo 150 million, ma kata king'iyo to tich ne en tich madhi mbele kochakore kucho. Mano nego bed ni gero oula mar pini around kilometers 3.4, en tich madhi mbele. Kalure kod maneja mar kar purni mar Lower Judicial Scheme Isaac Munga, gedo mar kar purni mar Lower Judicial Scheme manochakore e higa mar 2013 koro osechopo 45%.
kar pur ni malo accusation scheme en moko mago bende chiro mag dongo bende jatend piny Kenya ne olime kinde limbe mare e kaunti ma Migori ka bende ka opogi kod singo ma opogo bende ne ochiwo mar bero kar pur ni. Jatend piny Kenya ne wane e iko omenda mabiro piny wadhi keto omenda maromo milion 500 mar bero kar pur ni. Gima odong' en keto geno to bende chendoe idhi chopi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowere gi mago nyako Ramogi. Jatend migawo mar alwora Aden Duale odok ne chenro mar sirikal mar daro kendo muko ute jopiny mane odak machiegni kod aora ma Nairobi River ka wacho ni ne en yo mar geng'o thoye mathoth ma ikelo kod muomruok mar pi. Ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag alwora, Duale onyiso komiti no ni duol manochuog kod kata duol mochung' ne lero Nairobi River ne ochuog kod jatend piny ka oluwore kod chik. Bende ogolo siem mager ne ng'ata ma ibiro yud ka odak kata gero udi machiegni kod aora Nairobi maonge dewo wang'. Mabiro bang' jaod bura ma Ruaraka TJ Kajwang' kod nyawadgi ma Mathare Anthony Luoch seyo sirikal kuom keto akwede e kinde daro jopiny modak machiegni kod aoche e bure Nairobi. Know how people think in the slums. You don't know the guy who goes to industrial area. Of course, and is it the Nairobi Rivers Commission? See, as I expected a confession this morning, really. At least from you, who knows the legislative framework, who knows the constitutional framework. Today, I expected nothing less than a confession and say that, look, somebody has made a mistake and let us redo it. I didn't expect an answer which looks like impunity. My own. In fact, I after consulting many lawyers, I wanted to listen to me. That the Nairobi Rivers Commission, as of today, is legal, is constitutional. The establishment of the Nairobi River Commission falls within his constitutional powers. Why? The Nairobi River Commission is addressing a serious environmental public concern. It addresses environmental degradation. It addresses riverine ecosystem. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV wakao yweyo mokwongo weche manyien mag imore tinende ne ka wang'ie moko kuom otiari adek ma useoro na ka nyako Ramogi. George Batine ni malera nyaka ntiere Sindo Mwalo Mosna Gaspar Osumba mar Msare Kiminore Lydia kachiel kod jog pengte mag Nyabomo main stage Sindo. Erokamano nya Brighton Yongo kawuok Rosenga mano asara ne jodak ma Sangorota kuom oula madaro ji sirikal mondo mi okonygi. George mawuok Nyakach Kajimbo jalup jatend piny aneno mondo mi wacho ni mondo jalup jatend piny omi thuolo jende mondo bi otele. Isaya erokamano nya kuom kete Ramogi TV. Josh kantiere Dandora nyis ni Havana ni miwa stima Kosele. Onyiswa gavana ni miwa stima Kosele. Erokamano ahinya. An Odinga Gachagua odhi adhiya. Ogidi Isaya wacho ni an bende amor ahinya ka aneno weche manyien Ramogi TV. Nyako Ramogi director Ochingo Mwa koni puoth gi pak ni interim party leader mar ODM Professor Nyang' Nyong'o kendo amor kod Dr. Oron kuom siro chama mar ODM kendo tiyo machiegni kod wuon Lopeta. Mago weche ma wuok. Vin Mpesa Mariat wacho ni amor kod weche mabeyo ma Ramogi TV kelo kendo amor kod ahinya. Tinga winyo rato erokamano nya kuom keto Ramogi TV chieng' jakosege koni aneno dhiambo ma kawuono ni mak mana puoth gi pak ne MP marwa Peter Masara kuom loso ndara ma kama jiwa kochiko Sirimina. Erokamano ahinya. Anno ka penjo gi mol ni Gachagua kotheche oko, what next? Dubai Riko udi Nyaseme. Mano en bende kako penjo to lela koni Ramogi lera ahinya. Wan kod wadwa moso lela auro mos ne jogod kwero duto te. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Makamu wacho ni ng'ama ka kom jalup jatend piny winjo bed ng'at mose chiwore kendo sirikal wantiere nyaka 2042. Ng'ama ok dwar to nyalo mana chamo nyanja. Mano ka en bende okete kanyo nyako Ramogi. Kasto
Aneno ka jomoko bende niko na ka wang'iye mana mapiyo piyo nyakwa Ramogi. Ya mabende medo miya ote margi. Jana maus ngege koni entiere sori Ramogi TV neno maler ahinya. Esbor Minida wacho ni jokarungu bende nenowa kendo wacho ni gima koro chopono poch gi pak ne gavana Nyong'o to Gachagua to choma na pacho. Ng'ato iluongo ni Mwalimu Steven Otiwa Mwalimu Bora wacho ni to Gachagua kaneno ka koro do duwe malich kama dong koro nowinjo bed ni oseywa wiye mofwenyo gima timore nyiso ni yore ne medo bedo madiny. Ben Osia erokamano nyakuom keto Ramogi TV kendo mor kaka weche manyien donjo. Kasto architecture Evans Asio mawuod Karachonyo bende wacho ni neno makare batimos makende jo Nyakach lit ni piny makawuono ji pod odakie ngima machalo kamano. Jotendwa mondo mi otimie gimoro mondo piny gi jopiny oyud resruok. Gikine ni nyakwa Ramogi yena mondo akaw yweyo ka waduogo pono wan gi weche mathoth e weche manyien mag oimore omiyo kete mane Ramogi TV. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I'm a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I'll continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Nyakwago kama mapalfugo ikre ma fibers kuru bende ukendgi. Ser Kaur Gil, richo mar ariyo midhi timo en bedo gi yie mang'eny ahinya kuoma. Kowuok e chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Wadhi nyime nyaka Ramogi bang' wuok e yweyo kamoro ni johala e boma ma Homa Bay ywago rochruok mar arita e alworano kaluwore gi jomaundu masani otuch monjo gi e yor ang'enge kendo mayo johala mwandugi ka giloro kuondegi mag ohala. Monj ma oseweyo ka ji 4 oyudo hinyruok maricho. Tend ohala e boma ma Homa Bay koro dwaro ni mondo obila ma Homa Bay owuog oko kendo ket ko jomaundu ma giwacho ni biro medo hinyo johala mathoth e alworano. Ali Abich nigi ler mar wach. Kuom thuolo mar jumbe 2 sani, johala e boma ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi rochruok mar arita kwe kaluwore gi jomaundu moko ma sani koro tuch monjogi ka giwuok e kuondegi mag ohala kendo oseweyo moko kuom johala kod hinyruok maricho. Kwenta Tieno ma en johala e boma ma Homa Bay sani koni kod rem mapek e odgi manitie kar dak ma Shauri Yako bang' ka jomaundu moko ne omonje ka wuok e kare mar ohala kar sa 12:30 mar odhiambo machiegni kod lande ma gidake ka jomaundu go mano manore kod gige lweny maricho ne omayo omenda maromo 300, simbe mag ong'we yamo kaachiel kod mwandu mamoko. Nabiro ka taon kapok achopo e gate naneno jomoko kochung' gi gari. Light mar apiko nomenyo jomoko. Gari moro gari nochung' e dho gate to jomoko aneno kochung' piny kanyo. Kwadago kona mwadonjo e gate ka to ng'ato oting'o chuma to chwado apiko to walwar. Kwaselwar piny tawinjo gimoko chwado wiya. Kasewinjo ka gimoko chwado wiya to awinjo ka ng'ato chako laro koda bag. Ochalo gima laro bag ka. Tapo ka gima chwado go ka kone. To gikawo bag. To japiko be ma wan go ne gibaro wiye. Ka pesa kende ne nyalo dhi 300. Kwenta ne obedo osiptal kuom thuolo mar juma achiel kendo pod ok onyal dhi nyime gi tijene kaka pile bang' monjono kaluwore kod rem ma en go ka oywak ne johala e boma ma Homa Bay sani koni kod luoro kaluwore kod rochruok mar arita kwe. Sani kaka wan johala waluor kech kata mana karwa malo kama wadake ni security wa sani onge en mudho. Taya moko mane liel kagi sani ok ti. Kibedo sa 12 no yudo ka mudho ma kata ng'ato nyalo negi. Arita ok ber Homa Bay ka gimiwa arita makende. Kech sa achiel ok onego bed ni ng'ato yudo hinyruok. En seche ma pod ji wuotho. Ten time no noyudo ka koth moro biro moringo keyo ji. Kech kata malo kanyo japiko moko chung'ega. To seche go nokeyo jogo. Koro security rach, wakwayo security. Frederick Mbaramen jowanda M-Pesa bende jomaundu ne omonjo sa 1:30 mar otieno ka oloro dukane kama ne gichwade wiye gi chuma madik kapok ne gimaye pesa mane en go kaachiel kod mwandu mamoko. Kana dhi mbele gi loro ma aseloro drisni nagi to ka omoni mondo awuogi tampo mana ka wiya ogo gi chuma. Koro tok mano nayudora ka ne lo. Chieng'no ne wan gi almost 200,000 manodhi. Jakom johala e boma ma Homa Bay Jack Nyambega okone tend arita kwe kaunti ni mondo yie ojiw arita kwe e bomano kendo tik jomaundu moko ma osebedo ka monjo johala e bomano. Shauri Yako gidhi e wholesale gi stem M-Pesa kendo gichak gikwalo
and gino miyowa kaka johala ok wane maber gi security team ma Homa Bay. Koro akwayo County Commissioner marwa ma Homa Bay, Mr. Lilan, mondo kaw action. Wadwaro ni patrol ochakre Homa Bay ka saa achiel nikech iyudo ni jowa imayo saa achiel chakre saa achiel gi nus. Rochruok mar arita kwe boma ma Homa Bay ka osekelo luoro mapek mokalo ne jogo matimo ohala e boma ni. Kuom thuolo ma jumbe ariyo sani johala maromo 4 osemonji kendo ma kaluwore kod joma undu mosebedo ka chando johala e boma ni endi. Kwayo maduong' ne ad migawo mar obila mondo okonygi e jiwo arita kwe mondo johala kik bed kod ng'ikruok e chenro ma gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duol mar joyalo kod imams e pacho ka CIPK koro dwaro ni obila otim nonro matut kendo kawo okang' ne jogo ma ibiro yangi ni osekawo ng'ala manyime nyayo tulo madhi nyime kaunti ma Tana River kama ji 18 osenegi. Kotelnegi kod jatar tije margi Mohamed Khalifa, CIPK koni en midhiero ni tulo ma Tana River osebedo ka muoch e kinde ka kinde kendo jadak osebedo ka wito ngimagi, to kata kamano onge okang' malong'o mosekawo mar kedo gi jogo manyayo tulono. Gie sani obila okwore kaunti no mar gayo lweny no miko ne chal ni timore e kind dhoudi ariyo mag jopith kaachiel kod jopur, ka bende piny owacho keto kum mar wuoth gotieno e gwenge 12 e kaunti no. Magi timore bang' obila ndhiyo gavana mar kaunti no ma Tana River Dadho Godana ma itudo kod wach mar nyayo lweny makamano. Angalie mtu kwa cheo chake cha siasa, kila ambaye kwamba amehusika kumwaga damu ya hawa ndugu zetu walioko Tana River, kutoa katika majumba yao na kuharibia mifugo yao, serikali isione huruma. Wao hawa hawana huruma, wameweza kuua watu 18, wana huruma gani? Hawa wote lazima wazombe, hawa watu washikwe na wapelekwe kotini, ili wananchi ambao wanaishi Tana River na sehemu nyingine waishi kwa amani. Sehemu nyingi ambayo inatokea vita, iwe Tana River, iwe Northeastern, iwe sehemu nyingine, wanaosababisha ni hawa wanasiasa ambao walikuwa napaswa wao wahudumia watu wao. Kwa hivyo tunaombea amani kwa ndugu zetu. Kwa nini mara kwa mara iwe security structure yetu yangojea mpaka wa Kenya 18 wauliwe, wanyama zaidi ya 300 watindwe, majumba yachomwe, watu wafukuzwe kwenye maeneo yao, ndio waanze kuzungumza masala ya issue kama hiyo? Obila matimore onoro ewi jadolo Paul Mackenzie ma itudo kod nek mag dhano moingo 400 ne kawuono chiwo nende e doho ma Mombasa yore nyiso pichni kod video mane gimako e bungu ma Shakahola. Obila no ma en tiere ang'eny mar inspector miluongo ni Inspector Kigen ne onyiso doho ni Mackenzie gi achije mamoko ma itudo kod nek makamano ne opidho alot bo ewi liete mag jogo mane oiki kaka yor pando lietego, ka liete mamoko bende ne okuny e bwo yiende mondo kik ginen. Mackenzie e bwo okil mare Lawrence Obonyo mane dayo dho obila no ne okete tago maliet ka nodwaro ng'eyo ni ne ong'eyo nade ni ne gitweyo ma ok gichiem, to kod kaka ne gifwenyo ni liete ni kanyo kod gino manokelo tho margi. Burano nitiere nyim jang'ayal buche Alex Ithuku kendo biro dhi nyime odiechieng' makiny. The grave. Yes. Who gave you this information? We established. Chief Inspector. Yes, Your Honor. You told this honorable court when you were starting that this entire place had been cleared in a manner that looks it is well cultivated. Yes. The role of identification of graves were purely the role of the experts, crime scene investigators. When I was testifying, Your Honor, I said we adopted the name. When you adopt a name, it means you reach a place, look at the place, look at the activity, and for the purpose of records, because you need to make some records and also differentiate from other records, you have to give a name, and that is the name we adopted, or I adopted. Chief Inspector. Jodak mawuok e gwenge mag Malunga mayudore e kar chung'ur bura ma Gemwagai kata ma yudore e kar chung'ur bura ma Gem e sub-county ma Gemwagai obago ng'anyo muol ne kambi makayo mach pacho ka Kenya Power kaluwore kod lar mar sitima e gweng'no kuom dweche 2. Gino magikoni oseketo arita margi obedo marach kaachiel kod kwan jogo ma wito ngimagi bende osebedo ka medore. Ng'anyo makamano ochan kaluwore kod tho mar jago moro ma jahigni 78
Mano yudo ringre mare kowiti kar kunyo maram e gwenge mag Ulamba manitiere machiegni kodgi ka jogo manonege to pok oyangore. Giwacho ni kopogore kod medruok mag nek e gwenge makamago, ohala magi bende osebedo ka rochore kendo yuto margi dok piny kaluwore kod medruok mag kuo mag dukni, kendo johala bende chuno ni olor chon nikech mudho. Sani dhi dweche 2 to wadwa ni mondo duokno wasetemo kuonde te kaka wanyalo to ng'ama winjo waonge. Kochako from governor nyaka MCA onge ng'ama osatetiono. Koro me kawuono wachung' wawuok oko kaka wasebedo ka insecurity rach. Kirange school ka me transformer ni to kwaka. Transformer ni jo Kenya pa bire kata gima tigitimo onge. Wabiro waywak ni sitima osemiyo laini marwa ubet marach, security nyocho kwal duka oneg ng'ato kawuono be oneg ng'ato, tijwa duto lal. Kata mana nyithindo ok nyal somo nikech karatese ma nyithindo ipuonjogo, karatese go iloso negi sitima. Akwayo pio wandai kuma entie okelnwa stima nikech wan raia wa umia. Power osebedonwa problem ka nyaka nyowa yaw school nyaka koro sani e puonj marwa mar CBC dwarore ni japuonj seto gima osepuonjo. Koro wan kod mashinde kaka unyalo neno manie to kaka moripo be ni tiyo gi power to koro nikech power onge koro wa resort to nyiew penj mag nyithindo bookshops ma ok tim assessment malong'o kaka dwarore ni mondo tim gi somo manyasani. Nyamrerwa makwan gi ohewa 6,000 kar dak ma Kibra biro yudo thuolo mar yudo tiegruok kaka okang' mar jiwo lony margi e tijgi. Jaod bura ma Kibra Peter Orero gi jalup jatend mbalariany ma Great Lake Midesa Mumbo olero ni okang' makamano biro dino fuok manitie gi sani e sekta mar thieth ahinya to e kuonde dak ma oganda yuto gi nitie piny. Kar dak ma Kibra mana kaka alwora mamoko ma yuto oganda ni e piny thoro bedo kod achiedh nade weche mag yudo thieth malong'o. Chenrono biro ywayo jodak ma Kibra ma ok odewo rang'iny mag sombgi. Magi joma konyo jopiny ma health mine manyuol jok man gi tuo moche matindo tindo to wan kaka constituency nwaneno ni ma is not enough. Wa partner gi Great Lakes University mondo wamed gi obwongo matin makoro ka gitimo tijegi to koro gitimo gi yo maratiro kendo yo maber. Waonge go osiptande ka machiegni, dakteche bende waonge ka machiegni. To community health workers gi nyalo konyo kapok wadhi osiptende madongo dongo. Walikuwa na wanafunzi wengi and they wakajitokelezea na we have over 900 wenye wako ready to learn. Isipokuwa ni funds that are not quite available. But we also have people with wealth of experience. So we can also take those ones who may have fallen off when they were in Form 1 or Form 2 in high school and have been doing this work for over 20 or 30 years. Ramogi kaka pile ching tich ariyo wang'iyo gwengewa. Chenro ma kawuono mar gwengewa warango sigana mar gweng' miluongo ni Thimlich Ohinga mayudore e kar chung'o bura Manyateke kaunti ma Migori. Bende ing'eyo kaka nying mar Thimlich Ohinga ne ochakore? Haya, makoro report ma miyo adier mar wach mikelonwa kod Millicent Adhiambo. Ramogi Ajuang machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar gwengewa. Kalapapla mar gwenge podonyorore mana e kaunti ma Migori ka jumani owuok e sub county ma Suna East ofuyo ma odhi opiyo e sub county Manyateke kamoro ni Thimlich Ohinga. Ang'eyo ni thoth ji osesomo sigana kata osewinjo kamiluongo kata kama oganda thothne ong'eyo ni kama ywayo jolimbe miluongo ni Thimlich Ohinga. Sama winjo nying machalo kamano, ang'o mabiro e pachi? Machiegni eng'eyo nonro mar chakruok gimomiyo ne otis alworani ni Thimlich Ohinga. Mana kaka pile mokwongo wacho kod paro mopogore mag jodak e wi gino ma giparo. Ka ne thim le mane nitie ne onge mier, koro kane kwara chieng' biro ka le ne ka ne en kar le manomiyo chake ni en Thimlich Ohinga. Ohinga te ema. Gini nying adek. Mokwongo wan gi thim. Tiende ni en kama otimo bungu
man gi yiende mang'eny kabisa. Wan gi lich. Ne en kama bunguno ne miyo koro obedo gi lee moko malich machalo kaka jope, lee machalo kaka kwach, ne wan gi lee machalo kaka sibuor. Koro lee malichgo ne miyo ka iluongo ni lich. Ohinga en kidi mane pango ma kidhi ei bungu kucho tiyudo kite manopang mang'eny kabisa, moidho kama ne joma chon odakie. Koro mano miyo waluongo ka ni thim lich ohinga. Nitie jaduong' moro no Haramba higa 24 iluongo no Chieng'. To ne gibiro gi ka gi ng'ato no Luoch. Koro kane gidonjo e ohinga ka, ne gin ji ariyo machiel, ng'ato achiel ne duong' ne ng'ato kimila mapinyni. Koro bang'e Oluoch nodar nodhi dire kacha ohinga machielo e bathe kama chiegni. To Ndiek noywak nyaka piny oru mag sibuoche. Gondiego toyo. Koro Oluoch ne tin gi ji. Omiyo Chieng' nogolo ji ka kowacho ni Oluoch nyowatero kocha. To koro senindo ndalo 4 kono. To Ndiek ywak modhiera nono. Dhi ulim na uru joma nyo Oluoch odhigo kanyo gi nok. Ondiek nyalo chamo gi thim ni lich nande. Mane wanomiyo chake ni thim lich. Nyako Ramogi Ajwang' bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jodak ewi kaka gilieko kotenore kod nying mar thim lich ohinga. We koro wawinj anena adieri kotenore kod kuku mar wach gima dine mi chak aluorani ni thim lich ohinga. Kapok leo daro dhi malo ka ne nigi sibuoche gi lee madgergo ne ni e dala ne ni e pinyni. Koro ka ng'ato nochieng' rabok no Haramba mobiro ka nonwang'o ka joma nene ka nosedar ka odar gi tienge mag ji. Kaboch ka Chieng' odak ka odar gi lweny, ka Nyamkago odak ka odar gi lweny, kaeto dong' Kadem. Koro ku Chieng' rabok no Ndhiwa to biro dak e Kadem ka e higa mar 24. Koro ka nodonjo ka nonwang'o kaka thim malich maka sibuor ywak to wacho to ma thim malich manade. Mae manokelo nying mar thim lich. To ka nigi gundni machon manoger gi joma ok ji ong'e maber. Ok ji ong'e gi maber nikech gin tienge mang'eny. To nogero ohinga ni mondo geng' gik machalo wasigu madhano to gi gik mager manyalo donjo miti ketho ngima jamni chiaye mane wan godo. Omiyo ka wadhi ng'iya ka toko udi mag nyaluoge to nitie ohinga mar dala gunda maduong' kabisa iluonge ni Chieng'. Gunda ni oting'o dipni 6 e iye gi dharange 7 ma jaduong' ka jaduong' nigi kama ne wuokie. Oting'o kaka piny, ochalo ng'ama noting'o piny ngima. Koro jaduong' moro nigi joge magi rangae, jaduong' machielo nigi joge gi rangae, kamano nyaka oluoro kamiluongo ni got mar thim lichni. Oluoro ohingni madongo manie iye gin 4 man gi dharange mang'eny gi udi manie igi manosemukore. Koro nying mar thim lich ohinga nobiro nikech en thim to ohinga no to nitie nyaka sani. Omiyo kidi manogerno nogere mondo geng'ne chiachwa kik gimoro cham, sibuor kik lengre gi kamoro mitinego chiaye, jo adui miluongo ni jasigu bende kik bi mitidonjo gi kama onwang'o. We koro wawinj anena ni thim lich ohinga landore kod timbe kata weche mage. En kama ywayo ji kendo ji yae pinje mopogore opogore, gwenge mopogore opogore, wabedo nyaka gi joma e pinje mag Ulaya. Koro ma osemiyo thim lich ohinga olandre kendo umbe olandre kuonde mang'eny kabisa kaluwore gi nonro weche mag somo. Ka nitie udi mag joma chon, nitie bop, nitie pong', nitie. Koro gige joma chon nie dalani. Koro miyo umbe nyaka landre. Gik mantie go ywa welo nikech welo nyalo a Nairobi, welo nyalo a Kisumo, kabiro neno gigi. Kane koth otamore chwe, wabiro ka wanyuo kong'o, wanego dhok e iye ka. Ang' ichamo to ka ang' gik sa 10 koth ogore piny, koth ochwe, wakomo. Nekech luo kitwa gi timbewa. Mage timbe joma chon. En tich mane jowa machon ma jodongwa gi jowuotwa gi mondwa notiyo mar pango kidi ma ok oketie gima make. Onge lo momake, onge simiti momake, to bedo kanyo moloyo higa 500 gi joma nene machon go.
kaka ne ji darore tienge ka jomoko biro mohewi gi teko to goli gi bende kibede ka jomoko chako biro mohewi gi teko goli ne gigolore tieng' diriyo. Wach mar bilo ne nitie mar buru manyalo miyo ng'ato chunye kethre madar to gi ngufu mar iwacho ni teko ka in gi yowuoyi to in gi jolweny motegno nyalo daro jomoko mane osedak kakoro kiritogi to ginegi. Nyakwaramogi gin dongruoge mage ma thim lich oinga osekelo ne jodak mi alwora ni nyaka ne ochakre? Ber kabisa nikech mokwongo ndiko jogewa nyithindwa ma nyithind area ma wantiene makata an mawuoyo ni asetiyo iye ka mar higni 20 gi wiye ma aseritaya higa 2005 an dala taneno ber nikech apuonjogo nyithinda atimoga nyuomogo dhako miya gik madinga akonyrago. Senta bende onyuolonwa bathe kama chiegni, sikul bende onyuolonwa bathe kama chiegni. Koro ohala dhi mbele, somo bende dhi mbele. Wakonyrego ingani nikech kata wakanye gi dhok to warwako ingani to warigo lodi to wadhi adhiya miechwa. Yiendwa moro wan go kani pedo, yiendwa moro wan go kani akech, yiendwa moro wan go kani lang'u, yiendwa moro wan go kani yago. Yien gi gine mane wakonyore kodgi e ich muor. To gin rem kata kwayo mage magin go? Pok wanwang'o dongruok, pod wagomba mondo kelwa dongruok. Maendeleo waonge go. Ka wanyalo yudo gimiluongo ni sitima mach kotudnwa ka, to welo nyalo biro ka kata kogi seche mag otieno, to ginyalo bedo gi thuolo kata gi kinde mar manyangafu kabisa. E gweng' mar Thimblich en kama otuo kabisa. Koro ka ginyalo ng'iye gi wang' maber magikuny pi e iye ka, to wan gi geno nikech nitiere welo mabiro ka magi kampe iye ka kata gidak ka kuom juma achiel. Ka ginyalo biro magiyudo ka pi nitie to nyiso ni gibiro dak ka kuom muda kendo gibiro yudo ka pi magitiyogo en pi maber. Waonge yo manyalo kelonwa joma nyalo biro limbe e yo makare ka tigeronwa kama gik machon mane wachoko machalo rindi kom mabedene mondo ne kitu gigo ka nitie nikech lony tieko gik machon gi. Yath moro kama okete pharmacy moro matin manyalo thiedho ng'ato kata kaka watchman security matiyo ka. Malaria nyalo go gotieno kuma inyalo tergie onge. Nyakwaramogi Ajuang gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech koro ang'eyo ni ing'eyo gimomiyo ne ochak kae ni thim lich oinga gi kaka ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema medo kelo ni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Koro mogi winjo ni nyingi thim lich oinga nochakore ka iwuoro ni ma thim malich manade. Thim lich oinga kasto oinga noger koro mede oluongore ni thim lich oinga. Wadhi nyime koro donjo weche mag ohala. Kambi mar Kenya Breweries Limited KBL ochako chenro mar nyuolo kit kothe mag bel mag nyaluo madhi ting'o malo yuto mar jopur bel e sub-county mag Gimiala. Koloso e nyasi mar chiwo kodhi ne jopur e alap mar skund primar ma Ujimbe. Apisa mochung' ne weche pur e kambi mar KBL Victor Nyango wacho ni kokalo kuom chenrono giseyango jopur ma gibiro tiyogo. Nyapara mar jopur bel Engineer Sam Opoto jiwo jopur mondo mag gi lwetgi ariyo chenro mokel kod kambi mar Kenya Breweries Limited mondo yutogi omed bedo malo. Koro gima kawuono function ma kawuono ni wakelo kamando wamany village elders kendo wadatimo kodgi pilot project mimondo village elders at least gibed ka gipuro gipur giyud chiemo so that giprovide nwa security ni jopur chamb jopur 60 kawuono wawuoye jopur 1,000 mobiro kawuono wan gi Serembe Asai Gotrege anyocho semi last week wan gi Serembe Asai ok gibiro giduto kama no sebet tich dibet mayot an gima adwa kwayo jogem wan gi programs kapod Nyasaye omiyo wandalo adwaro ni gini obed maduong' odhi gem duto
one game sub county ya game yala sub county Gwagai sub county. Wabed aggregation center. Mayala to kod Mawagai. Ajiwo ganda duto ma yudra sai sub location ka kate game duto. Ne ngata ma poko donje pur mar bel wadonjure pur mar bel mondo mi wariemb kech ma game. Mikono ni kitu ya maana na ni ya muhimu sana kufanya kazi. Juu hata kufuga turosa kama hii singeweza. Lakini baada ya mwaka moja, mwaka mbili hivi, nafsi karudi nomo. Sikaanza kusense. Na mimi nikasema sasa maisha yangu imeonekana kama imefika mwisho. Sasa nifanye nani? Hakuna bibi ama mtoto ama nani nitategemea, nijiamini. Hebu nikwambie ndugu, hakuna mwanaume anaweza nishida kufanya hii kazi ya kulima. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rosemary Ogonya, Dimondi Yud wenda ni kaka sikiza kodni, Dimana *1 *3 Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Machiegni chieno machielo mar tedo gi chiemo. Jokae wacho ni ichiemo ka msungu, ichiemo ka janyadhi. English breakfast. Machiegni mondo wayudane kaka iloso. Tedo gi chiemo gi Jalieta tich adek sari okinyi. Odhi nyime nyakura mogi wadonjo weche mag tuke kama en pochgi pak ne tim Kenya. Kenya biro rakore gi tim mar Burundi e tielo mar nus finals e tuke mag Sekafa jotugo ma yawuoyi ma gin e piny 20. Rising Stars noloyo tim mar Sudan gonde 4-0 e tukgi mogik mar Group A. Aldrin Kibet nomiyo Kenya gol mokwongo e dakika mar 3 kapok omedo gol mar 2 mana kodong' dakika 4 to jotugo dhi e yueyo. Kevin Wangaya ne omiyo kata manyaka sani oseloyo gonde 4 e tukegi nomedo ne Kenya gol mar 3 e dakika mar 67. Kibet nomedo gol mare mar 3 e dakika momedi. Timbe mabiro tieko e thuolo 2 mokwongo biro ng'ado tiko mar tugo tuke mag piny mangima mibiro bagi higa manyien e piny mar Afrika ma milambo. Dikabao Aldrin Kibeti tua pasi murua kweli kweli Ochieng, lakini Delfine Ezekia nafasi nyingine ekewa kule, lakini simama vizuri Gamal anaifuata kule kikiwa weka chuma cha tatu Kevin Wangaya kama Masiarama alikwenda kupoteza mpira ule, ni Moza Rabotia lakini Wahid Shande dunia Tyrone nafasi nyingine Adrian Kibeti hat-trick Adrian Kibeti akiondoka na hat-trick yangulia wakiongoza kabisa nchini Hispania katika academy ya Nastic. Tizama alikwenda akapangua jopo zima ile la wajumbe wenye viti
akaiweka E piny mar Dominican Republic, Junior Starlets jotugo manyiri ma hikgi ni piny ne 17 kwano mana seche kapok gidonjo e tukegi kata tukgi mokwongo e tuke mag piny mangima. Kenya mane ong'ado otiko mar tuke mag piny mangima biro ndiko historia tarik 18 nyaka Ramogi e kinde ma gibiro rakore kod tim mar Ingresa e tukgi mokwongo mar grup. Timno mitayo kod Mildred Cheche nitiere grup mar C kama bende oting'o timbe kaka North Korea kaachiel kod Mexico. Junior Starlets osebedo gi ikruok makare bang' loyo tukegi 5-6 mag osiep mane gibedogo motelo ne tukego. Riwruok matayo tuke mag adhula pachoka FKF okawo okang' machielo mar gero tuke adhula mag wakeni bang' bago tiegruok mag kocha ma wakeni rang'iny mar CAF C. Tiegruok madhi nyime nyaka chieng' tich abich e skul mar Kenya Institute of Special Studies okelo kanyakla kocha maromo 30 ma wakeni kowuok e gwenge mopogore opogore. Riwruok mar FKF okawo okang' makama mar medo kwan kocha ma wakeni kaka yor ketogi mondo gibed maromre kod kocha ma yawuoyi. Tiegruok mar CAF C itayo gi kocha Jacqueline Juma mar Talanta FC kaachiel kod Beldin Nodemba ma en kocha mar Police Bullets FC. See even the composition of the teams that we have. Tumeshukuru sana kwa sababu hizi ni ambazo mabadiliko yale yameletwa na shirika la kandanda la Football Kenya Federation na pia ya kuweza kuona kwamba kuna wanawake wengi katika hiyo sekta ya coaching ya wanawake. This has created a platform of a one of a kind of its own because it is the first time in history that we are having women having their own space to develop themselves at an individual level and also network and share challenges and also to help improve sports. I think it is important because for so many years the voice of women has not been there, but it is now there. It is now making sense to so many people who did not even believe in it, and they are being more visible, they are achieving more than even the men, and they are more interested and they are passionate about what they want to do and achieve. Mane gi chakruok bedo gi giko nyaka Ramogi mano bende makelo e giko mar weche manyien mago imore tinende ni ka odiochieng' machielo ma Nyasaye omiyo wamen odiochieng' makiny bende kochopo to wabiro wuok oko mar chako cherore mondo wakolni ka wanono ni mago matimore parni weche mag twak mar Choko Rigathi Gachagua kaka kiny en tich adek en achiel kuom mago mabiro luwo ni kochakore odiochieng' makiny nyaka Ramogi. Ka ok kamano no Eric Nikodemo kawuok chunge Kenya Mkago wacho ni bati an bende kom mar Gachagua ni kare koro an be adware konya kode. Eric Nikodemo kawuok chunge mawacho kamano. Youth leader Eric Opepo neno Ramogi maler entiere dala mar Kajulu Angera wacho ni amora ahinya gi weche manyien kaka okele en dakika 7 mokalo bang' saa 4 nyaka Ramogi mar otieno gina mora lore gi kanyo. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno, jago picha mar Ernesto Wuodnam Chumbi, director mar Lindsay Simani kaachiel kod ya duto mantie Kiru mar ariyo mar keyo wechegi kaachiel kod jachung weche Ken Muga. An bende kowuok e loya koni erokamano. Nyinga en George Bati Dadi Cool wuod Tsunami oriti masane.